Aparo kapoka adonje e mar junior secondary to anyalo wacho gik ma Mary Goretti wacho gin adieri ni to nyaka wageng' gik makelo kuo mar penj. Ka ok wageng'o gik makelo kuo mar penj, nikech education iwacho ni is an equalizer. To dango bed an equalizer nade? Tibiro yudo ka school moro to nigi facilities te. Ta neighboring school to onga gima en ga tol. To kata kiwacho ni jopuonj, to kadipo ni staff establishment, jopuonj monego bed go gin kata 20. Tiyudo ni school no nigi jopuonj 5. Mago gin gik mamiyo jopuonj kata jonyuol kata community nyalo bedo gi shortcut mar kwalo penj. Omiyo gima paro ni sirikal onego tim, what treat Kenyans equally. Kwa nyalo treat Kenyans equally, ta paro ni gik machalo kwalo penj gine go endo, they will be a thing of the past. Kaduogo junior secondary ka, achiel kuom gima government timo ma ayiego to pod ok oromo en wach mar ndiko jopuonj. Aparo ni kuom gimoro amora ma ng'ato nyalo wacho any learning institution, gimiluongo ni shortage mar japuonj, ni jopuonj ok oromo, en gima lit ahinya. Nikech wasebedo e situations moko, kechamba japuonj, wasebedo e situations moko ma inyalo yudo ni okaw a whole term ka japuonj monego puonj subject moro onge. Ni koro japuonj manosomo gimachielo ni samoro joge ma koro itiyogo mondo kanyo kata bridge up the gap. Kanyo aneno ka pod wan gi shida maduong' ahinya. Omiyo wach mar junior secondary pod nigi challenges mang'eny, pod en gi weche mang'eny ahinya. Other than school, gi gik madwarore e school, jopuonj kata ben mana ni jatend jopuonj ma Nancy Macharia wacho ni gibiro ndiko jopuonj. To kaneno gik ma kupet kata mana nat wacho jopuonj midwaro, pod iyudo ka pod tin. Omiyo mano pod aneno ka pod wabiro bedo gi tabu. Nikech sama koro wakawo japuonj, wach ni japuonj wabiro puonjo kata kwano kata gi subject moro, to koro wakete subject mane oko specialize. Mano bende is bound to affect kata mana performance mar nyathi moro. To kendo bende japuonj no ka puonjo subject mane oko somo, to nitie gimoro ma bende dho wagunda wacho ni job satisfaction. En owuon bende obiro neno ka tije no ok rom chunye, nikech otimo gimoro to otime gi passion monego time godo. Omiyo aparo ni Teacher Service Commission nyaka tim audit mar jopuonj mondo kaber to nitiere kuonde mang'eny ma sirikal lale pesa. To ka pesa gi inyalo kuonde ma sirikal lale pesa. To pesa gi sirikal keto maino ne kuom jopuonj. Ka jopuonj osebedo to gi gik ma jopuonj nyalo dwaro. To kapar ni wanyalo bedo gi shida ma pod wantiere go Kenya ka. Nitiere kuonde moko ma ibiro yudo ka pesa lale mang'eny, ibiro ni mara kia pesa. Ndalo moko wachnwa gi ker mane machon ni Kenya lalo bilion 2. Bilion 2 no kadang wawuondre ni bilion 2 no kaw ni odiechieng' kodiechieng' bilion 2 no indiko go jopuonj. Dwa bed gi jopuonj ma koro Kenya de bed Kenya piny maber mapok ne kaneno. Nikech pinje machalo mag wagunda gi kidhiye tiyudo ni gima gikwongo ging'iyo, kata mana colonial government wasungu kane biro Kenya ka, gima ne gikwongo ging'iyo ne gi recruit jopuonj. Gide identify land, gi recruit jopuonj ma gi make sure ni jopuonj biro timo wadwaro jopuonj maromo kama. Sani kidhiye secondary school samoro iwacho ni pa class onego bed gi nyithindo 40 kata 35 kata 30 for that matter. Tibiro yudo ka class no nigi nyithindo 100. Quality education ok nyalo yudo environment machalo kamano. Omiyo aparo ni kata mane junior secondary ka pod wan gi tabu mang'eny ma ka sirikal ok nyalo addresse. And sani hopefully aparo ni ka ginyalo timo mano gik ma kata mwawacho go endo, to biro konyowa kuom nyithindo mondo mi gik machalo makoro wa experience gi ok onego bene wa experience. Sharon, erokamano ahinya. To maneno adiera makende nikech bende wang'e ni kotenre kod nok mag jopuonje, bende Nancy Macharia mano CEO ma kaduol ma TSC bende nowacho ni gisani gintiere gi nok mag jopuonje.